Ekora moginyo kaka jothum koro nyiso ng'ur margi kaluwore kod ng'uko chudo kokalo e Skiza. E chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono nyakora mogi jofwambo marwa Millicent Odhiambo olimo chula mar Rusinga e kaunti ma Homa Bay. In iwuon isepenjori to nying mar Rusinga kata sigande chalo nade? Aya, ma Millicent Odhiambo gi sigana e ng'e gwengewa e wi Rusinga. Nyakora mogi machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa kaka lapapla mar ng'e gwenge nyonore mana e kaunti ma Homa Bay kuma ofuyo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Rusinga. Ka iseluwo kata iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Rusinga, ang'o mabiro e pachi? Nyakora mogi jogweng' mar Rusinga to pachgi chalo nade koting'o kod nonro mar nying gweng'ni gi gima nomiyo nochake ni Rusinga. Giomiyo gi pacha ichako kamoro gi nying kaluwore gi gima ne timore kanyo. Kaka Rusinga ka chon no nitiere lwenje moko manogore Rusinga ka ma ji nokedo moko jomoko noriembi, moko niluongo ni Wasaki. Ma joma nokedo achiel niluongo ni Pambo to machielo niluongo ni Ugutambari. Rusinga en dho miluongo ni Lusinga. One kama pi oluoro mano dho Josuba. Koro nikech tinde waskendre gi joluo koro ing'eni giluongo ni Lusinga ko olok ni Rusinga. Nyisa ni Rusinga kaendi ji nodake to lweny nowuok koro noriemb jogi, koro jogi kanoseriembi to dhi, koro lo nodong' adong'a ma ji biro dak adake. Momiyo Rusinga wa ka bende ji nyuomore nikech ok wa e familia achiel, ji oa kuonde mopogore opogore. Rusinga ka ne en gweng' mane nono kabisa, onge joma nodake, mana jomoko manoya Fuang'ano noluongo ni Wasaki. Koro nitiere rwedhewa manobiro gogi kama bang'e to ne giringo gidhi. We koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni ni Rusinga kowuok kuom dongo mane nitie kane Rusinga ne chakore. Rusinga ok en Kiswahili kata Suba, bo ok en dholuo. Rusinga nende en piny ma iluongo ni Olusinga. Olusinga tiende ni chula kata piny molor koda nam. To ka koro wabebedo nobiro koro giniko piny koro ipenjo ni ma to mane, koro kwero mane nitie ndalogo wacho ni Olusinga to jatingo duongo mana ne Rusinga Island, then nondike ni Rusinga Island modhi kamane map. That is how it is now known Rusinga, but it is Olusinga in Kusuba. Uganda modak e Rusinga ka noa kuonde gi kuonde. In fact, joma nokwongo donjo Rusinga ka mokwongo kaka history okawe, then dhot miluongo ni Wasaki. Wasaki ne en dhot maduong' ahinya, nodonjo ka to yudo ka Waware bosedonjo e piny ma Mfangano. Masingri kodonjo ka iluongo ni Kamasingri. Ka gidonjo ka to gibiro kanyakla gi Nyama monyuolo jo Wanyama. Koro Wanyama odak kama ne gidake cha, Kamasingri odak kama ne gidake cha. To Wasaki ne ng'eny kendo ne chandogi kabisa. Jo Wasaki ne gin joma ne jonjore. Ne gidak e Rusinga kaeri kama sani iluongo ni Lianda. Lianda en mogik makado ko ichopo mana Uyoma. Bath Rusinga mogik mochomo Uyoma, Siaya. To ne ginyalo timo magalagala ma samo yudo ka yawuot Wasaki all the way ka giwuok Lianda ne gidhi lokore Ukowe. Ukowe chung'e tineno Mfangano Island. So inyalo neno kaka ne tim mar wang' teko kata mar achaya. Kendo ne githoth to ne gin yawuoyi bende maroteke. Koro gino ne wang'o iyo Kamasingri kabisa gi jo Wanyama. Kech sama ne gidhi luwo kurono gimako nyaka chiach ji. Koro ne im maduong' to gikawo akawa gidhi chamo. Nyuok maduong' gikawo akawa. Ne gikawo nyaka dhok ma gidhi nyuomo ne nyithindgi yawuotgi. Koro Kamasingri nopando gini mana tim nang'o mondo ogol jogi kech giteko ging'eny. Koro Kamasingri nowuok ka modhi nyaka Mfangano kama ne Waware nitie. Mopimo ne Waware gima timore. Koro ginyiso ni inodwa dhi mondo odhi konyo go jo Wasaki. Koro Kamasingri owinjore gigolo thuondgi iluongo ni Oika. Waware bogolo thuond miluongo ni Ongoro. Ongoro to kore kama wan iluongo ni kwa Ongoro. Lweny nende ogore mapek ahinya. Mano chopo kama nende jo Waware noba Ongoro gi tong'. Ma tong' no nochuo kuot gin tong' ariyo chuo kudo Ongoro. Koro Ongoro igi ja Wasaki cha to Oika ma ja Kamasingri opasore mochuo jo Wasaki motho. To yudo ka mbele kanyo
ne piny ose jo maneno piny nosewacho ni ko lweny nowuok e kind Wasaki goganda moko gi to ng'ama nokuong negi ema jogi chiegni odar kaka nende oneg Wasaki no e kaka Wasaki no chako dar mamoko ne nyumore mana mbita kae ni pi kama kotho moloka tong' mabiro chuoye gino miyo kama singre nying moro manyaka sani ong'ere ahinya e chula ka kama singre ng'e ni na aola ni ok en ni kama singre oloji en ni kama singre no olo Wasaki mowuondo gi ni gidhi kedo gi jokanye gi jo wawari only ka gino wuok kendo koro ka gi joma no chika ma wawari kendo koro konyo kama singre rut mang'wa moriembo Wasaki. Gweng'ni mar Rusinga humbe landore kod weche kata timbe mage. Beach resort gini nitie. Ne wan gi jasiasa matene maduong' kabisa mano Suba Kabilori dele Tomboya kaka nonyuole ne en ng'at mabith koro omiyo uma no landore kabisa kendo ji mang'eny kobiro dwa mondo odhi oneye kama nonyuole no ni chalo nade. Weche mag nambe nong'ewago kabisa en gweng' ma rech ne thoye ma kono sigini ni biro Rusinga ka ting'e nyaka icham rech. Gihero ler ja Rusinga kada kidonjo kumoro kineno kido ja Rusinga moro madipo ni yuothore to mano kawo kanergi then gima kedo ng'ewago malich ahinya en nong'ewa no jonam. Gin dongruoge mag Nyakwaramogi ma jogweng' mar Rusinga kwano nyaka ne gweng'ni chakre. E yor somo no koro miyo wafwenyo ni kare nitie gik moko ma somo koro kelo. Secondary schools wan gi chiegni 10 primary schools wan gi 32 koro mano ulo ni dongruok ma gino medore wan gi Rusinga ring road chone Maram Road chone gile ma gi tach Nyangile to sani ni do stima sero loro Rusinga gweng' ka gweng' ni stima yo moko be gi solar panel chon kaka kamwa chung'eni ne nitie pith moro ma ne nitie Wasaria kanyo ma kata kan ibiro ga piko ta piko ne ng'ielo ji lakini koro nikech lony masani gi telo moduoge e kor gweng' waneno ka nyaka lam sani koro wan godo gweng' ka nyaka dongre fakt no chako mawinjo ka pod atin ne tong' bane ni glek mar loro Rusinga wane gi lam gi stima to giko ne koro wanene gi sane wan ne wang'ado mana nam kwadhi manyo thieth loka Gembe kocha eka koro wabedo hospital no Tomboya hospital bas koro odhi kamano wadong ka koro wamag Tomboya no koro kochopo ndalo the late Mapambo no Kajwang' nomiyo wa osiptende ariyo tie Kamgere health center to gi Kakrigu dispensary waneno ka sani koro lam koro ne Rusinga. Gin rem mage ma pod gweng' mar Rusinga ni godo makokele alworani to Rusinga biro dongore machal kod gwenge mamoko. Kade wayudie masin manyalo gonwa pi katero nwa wi got malo kachacha. Irrigation ne nyalo timore ka malich mokalo. Kendo nyalo miyo wayud yuto mokalo nikech lam koro osebedo. Fishing industry obed gi factory manyalo loso rech ma kaditero koro nyalo mar ariyo onego bed gi cold storage kata fridges ma kopo ni jonam wagi gine ne rech nam to nyalo keto koro rech ok kethre. Depend on nam to nam ka betindo ok ber ahinya nikech wayudo ni nitie kelowa moko mobiro maricho nitie jomoko mabiro to lupo gi yath koro ing'eni ka gilupo gi yath to yath negonwa nyaka rech matindo mado odongo bang'e koro wakwa sirkal mondo ketnwa gik moko mabecho ma koro kilupo to rech gi bedong mondo wayud gima kiny wanyalo chako konyore godo. Los kama duong to nyithiwa mara ka bedo tije mayot mar ariyo ka bende jiwo weche mag sports in fact joma ogol madongo mane go mpira chula mane go mpira Kenya kaka base machalo tino loguta gain ne giamna e loni the first players mane obedo kungo bede gor ne gi Rusinga waka ngi nyithe lo makarkan ko ka sport kan wako mondo stadium ma wan go ni wakega youth polytechnic stadium ko nya sikanya los power maber mochiele maber in fact mara binyame wasamin kam to ring road no wadwa ni mondo odhi nyaka Lianda ring road no dhi nyaka Litari Lamu no dhi mwalo nyaka Keumba pod waonge gi ECD enough ECD in schools one sani gi junior secondary schools nyithindo onge kata classes moko poko genegi feeding program is fairly very poor wadwa ni mondo bed empowered gibed empowered nade nyaka wane ni pesa mawuok moko mawuok through Oparanya goeko
pesa go mino mon otim go ala kain. Mana kamano gikanye mwachopo gode giko matelo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa Amor. Odiochieng' makawuono ing'eyo gimomiyo nochak gweng' ni Rusinga. Omiyo medikete mane wang' jowi mari Maramogi kik idhi mabor nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.